Ikruok mane ma janyuol nego bed ni keto piny gi sani wang'e ni koth kata obedo ni jokor chal mar kor lwasi wacho ni kiwango mare odok piny ok wanyal ng'eyo nikech kaluwore kod climate change kata lokruok e chal kor lwasi wanyalo yudo ka wuok tich ema koro inyalo gol kata milome moro ni koth biro bedo kende jumano. Jonyuol oikre e yo machalo nade? Jonyuol onego bed ni gibedo gi ikruok maber nyaka chon chande gicham school fees, gicham pesa mag buge, giikre ni sani kata kunde moko kaka nyiewo waneno ni kata na books nyo koth ogoyo, nyo pi oywero. Koro giikre mar bedo ni gibiro konyo nyithindo giendi. Gigrite ni sirkal kende ma nyaka girang wang'e. Gimbe giwegi, gituonre gi nyithindo gi maber. Sani ka gidok e skul gineno ni kata ka pi nitie e skul gero gikonyre gi jopuonj kaka pi inyalo baro oula ma pi gidhiyo. Gikony kata mana kaka ikunyo choche ma nyithindo gibiro dhiye. Gibiro ni girito ni sirkal. Sani koro sirkal piny otaro wang'e nikech kuonde ma midhiero gi nitiere ng'eny kabisa. Koro jonyuol owuogi okonyre gi jopuonje gi nyithindo gilos skul nyithindo bed lose maber nyithindo biro some. Sani jonyuol wacho ni sirkal konya to sani endi odhi tielo 12 wawuog wakony sirkal nikech kuonde nyithindo go somo gero mago nyithindewa mago skundewa. Koro wawuogi walos jotelo be mane wayiero kaka MCAs gero bowuogi oko okony jonyuol. Sani nyo wach ni pes CDF ibiro ti godo na NCDF ibiro ti godo ogol mondo ti yo maber kik odhi ofuke jok moko mag mibadhi. Giwuog oko be aparo ni sani kata kwaloso onego bed ni gin e ground ma sani onego bed ni kata kiny ka ji dhi lemo gidhi e skul lose skunde gero. Monday ka gidhi gine nyithindo go dhi kamoro ka maber olos choche nyithindo dhi e choche nikech sani ka ok olos choche gero tuoche mang'eny biro bedo kendo mag ang'ono ma pi kelo mag tuoche mag lil be kelo. Koro gilos ne nyithindo kama dhiye maber. Gigiwe nyithindo dong' e ot ka skul to oseyaw. Giikre. To bendi wacho kanyo ni kaluwore kod milome ma migawo mar somo nowacho ni